ma iluongo ni equalizer en moketo ji mabed maromre. Piny mora mora madwa dongo nyaka oket ni education imiyo bajet moloyo sekta mora mora. Wan kaka committee mar education igani bajet masani walieko ni mondo omi education committee omenda kata omuom wuonwa moro ni luongo ni omuom Janes. Koro kanu wadwa wacho ni pesa to waluongo ni to in gi Janes omuom mwalieko en bilion 781.5. Mano mwadwa ni odhi education sector. To koro milion 781 opoge kidienje nikech wan gi education kamalariany mano higher education, wan gi mar basic bende education, then wan gi TVET education, to kata wan gi teacher service commission. Koro yudo ni mbalariany ka walieko ne gi bilion 164 gi nus. Mwadwa ni mondo dhi mbalariany. To TVET waketo milion 58. Kaeto basic education waketo milion 135 gi nus. To TSC waketo ni mondo koyie ka jo budget committee to gi house committee waketo milion 422. Omiyo magi kaka ne waneno ni mondo waket budget mar education madhi miyo somo me Kenya ka bedo mayot. Koro dhi yudo ni pesa gi upogi kidienje. Iyudo capitation, iyudo CBA, iyudo promotion mag teachers, iyudo ndiko jopuonj, ka bende miyudo ni to pending bills mane nitiere chalo nade. Koro kwadhi kaka jopuonj nitie 20,000 mowinjo bed ni iketo permanent and pension. Ma osebedo katiyo kuom thuolo malach kaka malach mapok ondiki. Koro mano no waketo ni mondo 4.9 billion mondo miyo ndik jopuonj mag 20,000 sani ka koro mane nie in tanka mano wach ni mondo bed permanent and pensionable. Koro wende capitation mar primary waketo 7 billion ma nyalo dhi. Capitation mar junior secondary waketo 30 billion. To capitation mar senior oket 54 billion. Then iye kanyo wan gimoro ni CBA bende. Infrastructure waketo 2.7 billion. Then itie gimo feeding program imiyo nyithindo chiemo bi oket negi 3 billion. Kaito exam wang'ni ing'eni last year diere moro ne obiro ni ji ok nyal dhi timo penj nikech ne onge budget mar exam. Mane waluongo committee mano wachuno mano iluongo ni article 223 mano wuok e office president mano gole pesa motim go exam. Koro wang'ni e budget no waseketo 9.9 billion mowinjo bede ni timo go exams. To bende nitiere gomo mar jopuonj to gi lecturers me university. On CBA bende no waketo negi 6.6 billion margi. HELB waketo 56 billion. To nitie scholarships bende ma imiyo higher education waketo 30 billion. To gi infrastructure bende no waketo negi 3 billion. Koro magi kore ute ibro yudo ni biro gik 781 billion. To we also wan gi gimiluongo ni research innovation ministry, mass science, research, innovation and research. Ma winjo bed be ka ing'iyo kanoni maber to winjo bed ni 2% mar collection mar revenue tema Kenya ka winjo bed ni dhi e department mar research university. Mana kaka devolution cha be yudo ka koketi ni 20 maybe 25% or like that. Koro research bende winjo bed ni collection mar revenue mar wateme Kenya ka winjo migi 2%. Although samoro ma ok timre. Koro wang'ni omigi pesa matin ma ok oromo kaka ne gidwaro nikech omigi mana 1.3 billion. Koro magi chenro kaka ne timore education ka budget mar education masani kaka kawuono wadhi chako wuoyo budget estimates e bunge makaka taria bunge kanya wadhi chambua ni to gik mwaketogi
be gidhi romo okap mar pesa ma wan go mwachoke Kenya ka kata gi mwabiro olo mondo mi budget ni odhi through a parliament mondo kaka watimo budget mar education ni wane ni mondo jo Kenya kik wang'ad pesa mora mwaketo kagi nikech kopo ni wang'ado 2 billion be nitie mwaketo ma promotion mar teachers to wadoni ka gino dhi house committee to budget wani gi kala kaka gin go mondo mi jogo mibindiki bende jopuonj midhindiki 20,000 kaondiki promotions mag jopuonj about 30,000 moketi ne 2 billion go bende odhi kamano kora pani mano kaka ne budget mar wachara ilero kanyo makare ahinya mano budget ma olieki mano mar sekta mar somo miwacho ni nyaka sani koro nitiere omenda mano madirom bilion 781.5 ma koro oselieki ni bobed kiketo ne sekta mar somo hiko omenda ni kendo mwalimu ilero kanyo makare kidienje mopogore opogore TVET bro bedo ka yudo omenda maromo nade basic education TSC kachiel kod mano mar HELB kod wechego mag capitation obed skunde mag senior kachiel kod skunde go mago mag junior yena mar mondo mi arwak Tom Ogada etwak Tom Ogada winjo kanyo kaka mheshimiwa Peter Orero lero kanyo kaka oseket ng'inj budget mano mar somo ma olieki mibobed ka isomo e dweni mano mar 6 kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi king'iyo kaka ong'inja omenda makamano